Namlolwe, jiwo pim mar kansa kaluwore ni landruok tuono medore pachuka. Minod Governor Nyamira Emily Nyaribo mane tawo chenro mar puonjo ganda e ber pim machon ne kansa e gweng' ma Kirenyo kotiyo kod tudruok kata kuom tudruok gi jotelo mamoko kod jowadgi mamoko. Nyaribo jiwo ganda mondo mi ochop oyud pim machon mano mar juko tuo kapok olandre del. Omedo ni kit kansa mathoth thiedhre maber ka ofweny tuono chon kendo leo chope pim medo keto ngima oganda kamarache kedo kod kansa. Chenro mag pim ma onge chudo dhi nyime ute thieth mago mag piny owacho ka chenro ma kamano rumo tich ang'wen juma ni kaunti no ma Nyamira. Anybody who is sexually active, you are predisposed. So kindly make time, go to the sub-county hospitals and get tested. Tafadhali enda uchunguzwe mapema, ujue hali yako so that you are not a burden to anybody. Because inafika ile stage yenye kweli unakuwa ni burden kwa familia na wakati huo bado unasema unawapenda. Please, let's go ahead and take the HPV vaccine. There is a lot, there are so many myths surrounding the HPV vaccines, but let's ignore them because I'm here, I've taken very different. So it is important for all of us to know, to go be screened. And you've been told the screening is free. It is only you to come out, talk about it, encourage others, tell your friend to tell a friend. I want to acknowledge the survivors, the warriors, the cancer warriors. I'm proud of you. Keep up the good work. Keep encouraging others. You are testimony that we can survive.